Jopuonjre skul primar Madede e sub-county Mawendo oyudo lwasi maber mar somo bang' jaod bura Mawendo Walter Owino yawo ayanga kilese manyien 8 moger gomenda mag CDF. Jafwambo marwa e kaunti ma Migori George Juma nigi ler mathoth. Klese manoger higni bora mokalo mosebedo kar somo ma jopuonjre skul primar Madede e sub-county Mawendo. Klese mathoth gi okethore kendo yande ok osebedo ka koro oket lwasi makare ne jopuonjre. Kaluwore kod gedo mag klese 8 manyien moger kod omenda mar aguch CDF Mawendo, geno ko nitiere ni jopuonjre mag skul primar Madede dhi bedo kod lwasi maber mar somo. Nyithindo ng'enye ka higa manyien bende ochako miye pesa, ochako ne kako ochako olosonwa klas moro mondo konywa nyithindo matindo machandore. Jood bura Mawendo Walter Owino mane wuoyi kinde mano yawa yanga klese gi manyien e skul primar Madede ne wach ni pod gidhi nyime kod medo gero sikunde e kakimbol Mawendo mangima mondo jopuonjre koro bed kod lwasi makare mar somo. Mar chiwo ayanga classrooms 8 manyien mabeyo muneno toke kagi mane wachako gero ne jodede comprehensive last year. Ogergi maber, contractor tiyo tich maber, jogweng' bu tiyo tich maber kuom yo contractor support. Mae wagere kendo pesa ne ochul fully gi NGCDF. Pod oken kende mwayawe kapok abiro ka awan kamoro ni wawaga North Sakwa bende nye wagero negi admin blocks manyien bende asechiwo kuro to kendo mamoko bende nitie mwasetieko kendo madhi mbele moger gi NGCDF. So wadwoko erokamano ne minister ma wan go sani John Mbadi motelo ne pesa nikech nyaka nobed e treasury pesa mar CDF pok waywago. Komachielo jokanyo sekta mar somo moting'o jonyuol dwaro mondo koro piny owacho koro med keto omenda ne sekta mar somo mondo dwok piny ting' mapek jonyuol koro pod nitiere godo. Education mosebed kiketo e education okoromo kabisa gi needs madwarore gi gik monego bed ni timo education sector. Ting'eyo ni pesa ni wuok kanyo achiel to dhi e departments migepe te makonyo jopiny, nitie health, infrastructures gi gik mamoko gote. Koro gitemo poge. Moko kuom jonyuol ywak ni moko kuom jotend sikunde sani medo omenda mar somo, gino bende koro kelo pek ne jonyuol. Ekdo nitiere kuom jonyuol kaluwore gi skul. Nitie odiochieng' kodiochieng' midwaro pesa skul to kang'eyo ni government paro nade mondo mi ginyal golo ne jonyuol pek ma jonyuol nigo. Ndo iriembo kidwaro pesa mara PTA mara nini gik machal kamago. Pesa nitiere mang'eny ma ed teachers medo. To wan kaka jonyuol winjo matek. Nikech iyudo ka janyuol nigi nyithinde junior school, janyuol nigi nyathi e ECD, janyuol achiel nigi nyathi e secondary senior school, tiyudo ka pesa kiny ka kiny ioro gi pesa ni mondo gidog dala, nyithindo dhi okel pesa. Bende komachielo jonyuol gidwaro mondo koro piny owacho bende koro med keto omenda ne somo no mar CBC to ahinya e senior secondary. Jopuonje tin koro wakwayo government intervene onyawuo gi TSC mondo omiwa jopuonj manya implement that. Onego bed ni wan gi enough money miloso go weche mag CBC gi. Onego bed ni kata ndururu nyathi skul ok chul. Nikech nyithindo gi work from backgrounds mopogore opogore. Most of the backgrounds ma giwuoke ni nono kabisa, nigi lwetgi nono. Omiyo ka ber onego bed ni education, the entire education is free. Chakre mwalo nyaka mwisho kocha ka nyalore. Mane madatime gima duong' mogik to kata gero infrastructures gi bede waketo udi mabeyo maketo lwasi maber ne jowa madhi e skul. George Juma, Ramogi TV, Migori. E weche mamoko en ni jodak gi johala mag Etaruet location e Kisumu kaka chung'od bura ma Bureti e kaunti ma Kericho